Jokanyo mag KMPDU kotelnegi kod jakom margi Bade ma Nyanza oseyo ute mag thieth ma pod wuondore ni thieth dhi nyime e kuonde yudo thieth seche ma ng'anyo dhi nyime gino ma okoni keto ngima jotuo kama rach. Oyango ni ng'anyo pod nitiere ute mag thieth kendo ni gibro dhi nyime nyaka sirikal chuo kokgi e dwaro mar chike ma gigolo manyien mabiro duoko chien weche mag ng'anyo. To inya yudo ni nitie administrators kata politicians mawuondre ni gin dakteche mawacho ni dakteche tiyo, to that is not right nekech giketo life mar patients at risk, nekech patients dhi biro manyo treatment to ok gibi yudo. To wadwa wacho ni strike ni our main aim and to make sure ni our national government take up the issue mar human resource for healthcare very seriously, to watch HSC mane wachako wacho ndalo mane watimo referendum. Wadwa revive esani matek nekech waneno ka the more we are wasting time, the more wabedo gi ng'anyo almost every other month.